Skund primar ma Momokoro mayudore Isebania tong' mar Kenya kod Tanzania en mano ma osebedo ka konyo nyithindo ma ochando yudo rieko kokalo e somo. Skul ma Momokoro osebedo ka rieny e penj madongo ka ranyisi en penjno mar KCPE ma higani ma jopuonjre ma kwan-gi ok tin ne 26 oyudo max 400 ka dhi nyime. Jafwambo marwa Wycliffe oko miyo ler e wi skundni. Kuom higni mathoth, sikund primar ma Momokoro mayudore Isebania e tong' piny Kenya kod piny libamba mar Tanzania osebedo wich bar ne sikunde mamoko mayudore e kaunti ma Migori. To ma en kaluwore kod duoko makare ma osebedo ka ondiko e penj maduong' mar KCPE. Kuom ranyisi, e duoko mar penj maduong' mar KCPE manyocha owuok, Momokoro ne owuok thuolo mar 13 e kind sikunde primar duto ma pachoka, ka bendi ogolo jopuonjre maloyo 26 mane oyudo maksi mar 400 gi wiye. Kata obedo ni duoko mar gilombo wang', thoth jopuonjre sikunno gin nyithi kiye ma onge nyalo kendo githembo athemba e yore gi mag dak. Ma Julius Chacha, japuonjre manyocha owuok e thuolo mar 2 e penj mag KCPE gani, kane oyudo maksi maromo 429. Chacha lero inga kod gode ma osetwenyo e wuodhe mar somo. Nimesumbuka wakati mwingine unapata hata siendi shuleni kwa sababu hata hayo matokeo niliyoyapata si kana kwamba nilikuwa darasani wakati wote. Nilikuwa ninakaa tu nyumbani kwa sababu karo ilikuwa ikikosa. Chacha ma odak gi min mare kod nyithindgi 6 e odgi mane omigi gi anyuola, to kuon mare luchore kendo lale piny libamba mar Tanzania, lero ni lek mare mar bedo laktar pod ngima ka kwayo mare en mar yudo ng'at manyalo mako lwete e chopo lekneno. Hapo nilipofikia sasa, naomba tu mfadhili ili niweze kuendelea, kwa sababu ninataka kuwa neurosurgeon in future, na huu neurosurgeon unaweza ukaja tu hivi hivi kwa sababu ni safari ndefu. Mama Koleta Wegesa main min Chacha wacho kaka mor noluoke kinde mane ofwenyo ni wuode ne oyudo duoko makare, ka en bende en gi kwayo achiel onogo, kwayo mar yudo jalo manyalo chwalo lek mar wuode nyime. Sina mtu wa kunisaidia kwa kweli. Ninaomba serikali nisaidie mtoto wangu. Mtoto wangu yani hata yeye mwenyewe akirudi ananiambia mama, jikaze tu moyo, Mungu akitusaidia tutakuja kutoka hii sehemu. Naona mtoto wangu akipewa scholarship atakuja kunisaidia mbeleni. Ondamo manok kende kuwuok dala gi Chacha. Warado gi Melissa Valerie, japuonjre manyocha oyudo maksi 416 e penj mar KCPE sikund primar ma Momokoro. Melissa osebedo ka odak gi dagi ma onge nyalo moro amora mar chope e sikund sekondar mar nyiri ma Alliance, sikul ma osebedo lek mare nyaka nene. Melissa ni kod chir kendo geno maduong' mar chopo lekne no. Since I was in grade 1, I joined that school. The director is the one who has been paying my school fees. And now that I'm through with my studies, I need to join secondary school. But the big challenge is how to pay the school fees. I don't even know if I will join my dream school, which is Alliance Girls. Director mar sikunno Tobias Wera Marangi wacho ni siso ma jopuonjrego osebedo ka nyiso e lai margi mar somo miyo orwako jopuonjre mathoth ma okoso omenda to nigi riyo mar somo e sikundno. Shule hii ilianza 1996 mpaka sasa imewahi kusaidia watoto wa tabaka mbalimbali, watoto ambao ni yatima, watoto ambao wana uwezo, watoto ambao ni tabaka kaliba mbalimbali wote kwa nchi pande zote za Tanzania na Kenya. Tobias bende kwayo piny owacho mondo yar bade mar konyo jopuonjre matimo makare e sombgi to onge kod nyalo kaka yorno mar konyo jopuonjrego chopo lek margi mar dhi nyime kod somo. Selection ndio kitu hasa muhimu tunahitaji ifanywe na ukweli, watoto waangaliwe vile walichagua shule wachukuliwe kwa zile shule walichaguliwa, wasiteseke. Wycliffe oko, Ramogi TV.